Eno kinyi machielo kinyi wajaber kabisa kabende wacha kwa donje chendo machielo mara tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono mana bende kaka inyalo neno ni mesa ochacho nitiere jomoko ma bende kowinjo nyani loso gweno to ging'e ni en nyasi moro. Omera tinde gweno wachama chama daily. En giro odiochieng' kodiochieng' koro ok obed nyasi. Koro kawuono ka wang'iyo mesa nitiere kaka bende osechiele koro idwa wuoth kuome. Ma bende dwaro konyowa wang'e kaka iwuotho kuome wantiere gi jatedo marwa ma bende biro ulore onyiswa ni to en ng'awa onya kanye to timo ang'o e boma kama chiegni. Okay, erokamano ahinya Jael. An karawe nyinga iluonga ni Susan Atieno Otieno. An nyaka no Awasi mukend Kamswa. Kamswa. Yes. Koro wadwa tedo. Mani luongo ni KK. Wan gi nyakano amoro e ofis kachacha. Podu dioga. Igeni sani koth osechako. Wano kwa idhien. Uchodhoru. Wano kwa idhien. Wano kwa chodhre. Lakini piny sani ber. Piny ber. Piny miyo. Rechi yuda kaka dwarore. Wamako magilwetwa. Edhot. Wachadho mana gopanga. Sani piny ber. Koro sani iya Kamswa idok kano donge matin. Yes, kadogo. Chokorechi wango. Kati bodogo Kamswa. Jo Kamswa mor kabisa. Mana kaka wabende wamoro kinyi makawuono. Mesa neno kiloso. Ilose. Ang'o midwaro ni wated kae? Okay, kawuono nwadwa ni mondo walos gwendo moro ka iluongo ni chicken breast. Koro emodo nwacham kawuono. To nwase ng'ade. Matindo tindo straight. Ase chwake matin. Wene mondi ya tieno. Magweno. Yes. Choke ni kanye? Choke onge mimoluongo ni chicken breast. Kamo chwe mar gweno ka. Itero choke go kanye? Choke go dum. Gino gibiga. Eno dhi adhia kamendi. Wano chama gima yom. Migole ma onge chogo. Onge kata chiel. Bilose ndi. Aya, koro kise lose ma koro nose chwake ting'ade matindo tindo. Kaito koro achaka doka dia wange matinda kapaga beach mondo mi wakel ladha ne obed maber. Keto ndim be no osebeye maber. Sama chwake no. Taketo ndim gi chumbi morome malong'o. Mochwakore go. Mano koro miye ndhadhu. Miye ndhadhu malong'o. To pod idwa medo ne ndhadhu moko. Kabisa. Aya. Koro kise ochopo kamendie, wang wadhi chiele gi gigi koso watime nade? Wadwa chiele gi gigi. Koro kae wan gi hoho, wan gi ma yellow, wan gi ma red, wan gi ma green. Ndimni ang' na biye wiye. Mana matin tu kendo sama. Yes, ang' imedo matin tu. Wan gi dania. Kwa biro kae wan gi black pepper, wan gi soy sauce, wan gi salad, wan gi kitungu saumu moseregi, wan gi tomato paste, wan gi honey, wan gi chumbi, chumbi nitie ka, salt nitie kae, chumbi wan godo ka, wan gi black pepper moregi, wan gi chicken masala. Yes. Magite dwa donje iye. Gi nyanya moseregi bende ka. Aya, koro wadwa chako ni koro walose. Iwacho ni kawuono okano jalwedo, in gi jalweti. Abedo fired. Nyiso ni jalweti en ng'a? Mondo donjo bi okonyo. Yes, an gi jalweta ka Quinta Akinyi. Quinta machiegni. Quinta nyakanye. An gi nyinga giluongo ni Quinta Akinyi. Anya Kisumu Kanyawegi. Boma kae wamanyo gi chenro mar chiela mineno koro wan go kane. Umbunjo chiedo. Wambonjo chiedo. Wana chiel kuom jo chiedo go. Gimo timi boma kae. Erokamano. Koro sani to koro anja lwedo Susan. Adwa ng'ado kitungu. Gi moko makadhalika gi. In makoro kawuono imaya tija lakini ni sawa, karibu. Eno bobedo ko ng'eto kanyo koro abo beda pod jalwedo koro inyanyisa ni gamna mondo kikriemba tich. Kikofaya itich donge. Aya, koro Sara wanyadhi mbele. Koro koni oduno moko gaswa. Wadwa chako chiedo nikech oloso no kitungu. Yakono ng'adno kitungu adek. Ma wadwa chielo kode. Wadwa chiedo godo. Yes. Aya. Koro gimokwongo abiro moko gas. Gas wani to machiendo. Aya, kase moko gas, salad wadhi tigo mana matin to. Kidogo tu.
matin kabisa. Osedonje mo? Do osedonje mo. Koro kodo tiyo gi mo mang'eny. Yes, mondo mi dipo ko ng'ini tinde be tuo ng'eny. Tuoche ng'eny e del. Modhi ji be mamedo wati. Modhi be miyo seche moko bedo nuo tipiyo. To kodo nuo tipiyo. Kodo orit dendwa ka joma chon. Koro wawe sufria mondo tuo nikech ne pintie matin. Koro awe mondo sufria wa notuo mondo aket salad matin to. Yes. Machielo kitungu. Yes, mondo ongo mana kitungu. Haya. Atiko gi mawa no puro. Weche mag tet gi puonjori kanye? Weche mag tet gi mokwongo baba was a chef. My dad was a chef. Koro baba ne kapod tin kama tulungi ni nyathina okadwa ni kenda lomo kidhi tedo kata kokipuonjori tidhi koso ng'eyo. Koro luongi chapat idwalo kama. Ringo be kidwa chielo kama. Yendo no bedo kodwa closed. We mondi baba unu tedo go de ot. Kata sani pod ne minwa. Ok en moko ma gazette. Kel. Baba na koa chika mama na koa chiro mama ndia chiro. Oko kinyo dugo dhiambo. Oduka je dungno sagi rech. Mose chopo go. Moloso rech manung makamnya kamare odonjo. Ochiemo mayom. Achuo winjo wach ni nuona kendo. Ochiemo mayom. Baba potiro ne mino nyaka sama wuoyo. Itwa ni mino tema donjo. To logo to be. To ngise ni nyaka mar kon na kelo rech. Ok ni ng'ato chawadgi. Kendo gero mal. Kendo gidhi chiro gidhi ji ariyo. To kende ben mowero. Baba ne madhi chiro to kelo ne mama to uso. En mong'e gimo dhi loso. Ong'e chira wasi. Ong'e ahero. Ong'e ni odiochieng' oding' ma chiro ong'eyo. To kelo ne minwa. To minwa loko. Ten en dala. Mano ema ne tije mano maber. Mano tije kano se retire Nairobi odhi dala. Yes. Ema koro notimo. Koro adoketo chumbi matin. Yes, adoketo chumbi matin. Mondo monegwa mo gino na kidogo tu. Chumbi ketemo mondo oneg muche. Yes, koro gine chumbi be tindo ken machon. Tindi gini gik moko te tindo kek kachon. Anero keto chumbi ochiek gi salad. Mondo oneg kwiri moro amora ka dipo no nyalo bedo mantiere mo. Yes, yeah. Mano nyien. Wacho ni ji puonjre gik moko manyien pile. Ing'ade nad matindo tindo. Kamane kaka yes. Ong'ade ma cube. Yes. Koro baba u ne jatet. Yes. Ma en mas podo timo gi ene mono puonji. Ene mono puonji tedo. Ene momi kori bedo gi passion mar tedo ne. Kendo me bedo gi interest ahinya. Kecha chako to kata kapok adhi puonjira mar school to. Yes. Koro tok mano ti idhi medo mana mari mar. Kidogo tu kech koro kadhi gacha. Yes, ni top up nikech na sing'eyo. Yeah, lwet jalony. Koro ngisa mane manyathina ok de ng'ete. Di kama tini medri. Koro kisemedori tinyalo chiemo godo. Yes. Ema koro chiemo godo nyaka. Ema koro chiemo godo nyaka sani jae. Mano ber. Ema koro ambe atero go chiemo e mesa. Kadhi samo adhi kama godhiambo. Tino kama adonje galot na moro kadiyo to nyithinda boting'o moro. To warado. Ma ibede kamswa. Jakamswa moro go kabisa. Janyang'o moro ga ahinya. Kele kitungu kete gini kwa bia ahinya. Kemiwa kitungu mwa kitungu. Wachange maga. Ndidide ko tenke saluti. Ego mago mondo wachak godo. Yes. Kora ulo kitungu. Ododa no medwa matin. Nito. Kundi nyalo mana medwa mano kende. Mano romo. Mano romo. To moko mosechako ng'ado. Kao hoho. Koro wacho ni gide mitedo jakamso winjo maber to ok en kende. Ok en kende. Keche back then sani actually for 3 years. Nan gotel bombolulu. Mano covid ema yes. Kono bed kanyo wanto no wewa nikech kani biro do kotel ler gimoro amora dhi masawa ne giweya na loko. But koro kanyo bende kidhi kanyo idhi do nyawasi ong'ere. Kipenjo ka nyathi matin ong'e ni nyawasi. Nyawasi kidi nyaka nyawasi ndika kilose ga maber. Kech gini kanyo ne giyude gimoro. Yes, kanyo ne gidolo kumbo malonga ahinya. Saa 7 nyaka ukinyi nyaka odhiambo. Acha kukinyi saa 12 nyaka saa 3. Nyaka saa 3 otieno. Yes. Ng'ama dwaro breakfast yudo. Lunch yudo. Sapa. Saa moro amora midonjo. Jomuda kendgi ibiri kao sapa tedhi. Ng'ato nitie gi gimoro ma olonye, gimoro mobere, gino waluongo ni speciality. In mari en mane? Maluonga nyingi to yie.
to ka wacho ni chiedo ni talonye maber ahinya. Chiedo ni ing'e ka chielo tichielo. Kado ke chapat no to koro nega. Irunde maber to. To koro kidoka koro pilau ne nyimre iye. To koro agaga bang. Koro kanyo koro nyume dagi. Ma koro kata kwenda wacho ni mano nyawo simo tedo. Kendo mano ok lwet nyawo, kono mano ok mare. Kamongo be tima maber cho. Lakini mago mago te nyuma. Iswane chapat gi pilau. Yes. Koro kiko ka chielo kama. Gidonje remba. Ayie, nikech nitie nyathi moro mokala ka ting'eni wang'iyo sawa. Ne ma kuluongo ni nyawasi. Kech osinyo ka grego che, ung'eni gimoro chiek. Gine jobilo. Yes, ene jabilo. Ing'eni ndalo moko ka minwa tedo to isiko mana tiende kama. King'iyo. Ine mibilo ne. Be nyanya no koto maber ine miketo. Medna. Gine bochelore maber kitna. Bas. Tang'eyo. Koro nan jadir baba. Ine mani timo mago. Kendo baba no siepa maratari. Wuora no siepa nyaka sani. Tedo malich. Kendo ka donjo koro kotedi. Uko ni nyathine Nairobi. Isedonjo. Kendo koro weni uru. Owinjo bed ni ka wadhi kano, ang'e ni producer na winja Sharon. Ka wadhi kano to watedi gi wuon. Yes. From the source. Donge. Koro wadwaro garlic. Garlic, yes, garlic. Koro garlic wadwa keto ni jiko chako kidogo. Garlic ni adwa keto jiko ni ariyo kende. Oromo waromo. Kodhi mang'eny. Eno kodhi mang'eny. Kete odwa no mana okelo no na ladha tu. En mana ladha tu. En mana ladha tu. Ini kaka harufu koro okelo ni umi koro. Aneno. Kitungu ilero mana kaka yes. Kadi ng'ade cubes. Bende kitungu be ng'ado ma cubes. Yes. Kata mana ni dawache mondo ng'ad cubes. Koro bing ni aseng'ole ma straight gigo te nyaka mora nyaka big straight. Kek gini kek reo. Kaito nyanya. Koro odaro nyanya. Mano koro waseno ne nyanya. Wadwa loke godo. Koro nyanya no sama koro waseloke kamae, nyaka wamiye muda. Ochwakre go. Momakre malong'o. Yes. Mano dakika adi kama? Oseweya mo dong idhi ka dong ka kata chunyi keno kuchako kilo ile gani rojo. Yes. Ni rojo. Koro kanyo we mo ochwakre mo bed ma momakre maber. Kata koro ko tieko to koro wakai doka keto gweno. Okanyal keto gweno. Ada dore pilo ni kidogo. Pilipili nyaka konga keti. Ewa nyaka gimor kich, koso mor kich. Mor kich sapodi. Sani. Atera mo sawa, do bedo garaka kabisa. Sapodi. Ada medo ni tomato paste ye kae. Mabe mana mate. Mati dum, kota. Mobile mati. Ni mati mali boy. Koro ukase keto tomato paste aloke godo. Katungu to boya wawa. Mchuzi rojo, koso rojo mchuzi. Mchuzi rojo sasa. Kai makori ng'eyo ni jo mothirno, jo maonge hai. Aki, koro to boro ngatewa. Ochope, oboro. Mondo ne gimitedo. Aya koro adwa keto chicken masala. Adwa keto mna leo jiko tu kidogo tu. Nataka kao pilipili. Be mana matin tu. Mondo waloke go mondo riwre sama pod oywayo. Mano podi poko makre maber. Dongini omako kama thick maber. Koro oda ka watendo ni odo keto matin kidogo tu mae
Mano koro mor kich. Mor kich. Mor kich be medo ne? Mor kich koro medo ne ndadhu. Mor kich donge aparo gani miyo omakre. Omakore malong'o. Iwinjo. Lakini mit bokelo. Ok en ni makruok no kende. Okelo mit moro maka in ng'ama kata ok ineno kokete. Ting'e ni. Iwinjo gi lewi. Okale. Okale. Inyo yen kata ne gini okade. Awinjo kaka? Awinje. Mano koro ket kachicha watiko godo. Koro adwa olo gwendwa ni. Gwes iko dara mangima. Jeno kibi chiemo. Ayie. Jael. Ayie. Jael. Itoni mano te loso nikech an. Aloso nikech Jael. An ing'ena bilo ga bila. Katange bilo. Jalo kodo ni bil kawuono. Bilo no kodo ni bil. Kawuono dadi chiemo. Iwacho ni kawuono di Susan opidhi maber. Yes. Kayeng. Nyawasu opidhi malong'o. Haya, koro kosekete kamae, ile ka koro riwore. Koro koseriwore kamae, uneno? Oda kawo hoho wago. Gite gidonjo dichiel. Kata koro alokogi. Ma inok tho. Koro ok adwa nolokre nikech sama koro osechopo kanyo obro ng'injore. Koro wathiedhe kama. Idwa nomiye rangi. Oda miye rangi. Dania ni beni ing'ado? Dania ni ng'ado. Dania ni ng'ado. Koro ma soy sauce. Koro ang naole wiye. Soy sauce timone ang'o? Soy sauce en be okonyo mana ich sana sana. Iwinjo? Acha ni sani uluth kuon mabor mondo kik ong'injre. Ok adwa nong'injre. Sani koro osechiek. Koro sama ng'iloke no. Koro uluth kuon kadh kuomi. Mamit gi nyithindo, ing'e nyithindo ohero gik ma rangi ma gine kamano. Nyithindo ka gichamo? Kata wabende ing'e ni kaka be wan nyithindo, wambe wan girls, donge? Gino bera kodwa. Koro onge sup madonje? Ema na wacho secheka. Nodo keto mana wachwake godo cha. Mana matin kiumbali tu. Wayuke ga yuka. We monde. Wachame gang'o? Wachame gi chapat. Chapat ok dwa gini yudho gi soup gi chicken breast pok noket soup. Chicken breast pok obedo soup. Nobedo wet. Nobedo wet mana mang'ich to. Kodhi nyidho kamano to. Yes. Awinjo. Sawa. Ine jatedo wada. An jalwedo. Koro kumochope ok miye mach mang'eny. Ok miye mach mang'eny. Asaduko mach kabisa. Miye mach mana matin tu. Nikech ohogo. Nikech isechwake. Asechwake. Idogi iwang'e mo. Yes. Koro ka idwa mana ni viungo go. Ema koro yes. Donje iye. Yeah. Wadolo mana nini kidogo tu. Mano rome. Ayie ni wacho wet. Ayie ni okwan jokocha. Jokado. Okwan soup. Jal ng'ene do neno. Loke koni mondo kamera onene. Yes. Sumana, iko? No. Yes. Mana kaka en. Koro Mono odeno yo matin. Koro oda keto mane wiye. Katu ma dakika mana 2 tu. To ikore. Kato koro iwacho ni wadwa goye gi chapat. Emodwa goye go de mesa. Inya chame gi chapat, mchele, kata kuon. To koro kiko bedo kuon bel, obedo kuon rachar. Kaka mchele. Mane midhigo? Patko. Lakini keta kuon maber. Kato en
itede ma repre. Itede ma repre. Yes. Ochiek to repre. O repre. Kech ok onego bed dry ahinya. Kech odhi koso ni mchendi no ok onyal donjo malong'o. Yes. Idhi bedo ga ka koro odei pi ng'eny malo chiemo. Kikoti modho pi. Kikoti modho pi. Ngech koro odei. Ketho mitne. Koro apenjo. Sup mar gweno mochwak godo cha. Koro kako dong' ni, en itime nade? En be nado tedo mchele mang'eny. Makoro emitiyo godo tedo mchele. En makoro bedo pi mchele. Bendi nitie kuonde moko maseneno en ikane ga kana kin gi fridge tikane. Chieng' moro kidwa kata loso chiembi moro manya sup tiole. Molomo yol pi piwa. Yes. Good. Kech ng'eni gwendo ji mang'eny chamo. Ring'o ma koro ng'eni sube kano tek. Koro iola. Lakini kik iole stew mar rech. Do. Rech mane ketho. Mano jo koko donjo gi rembi dong. Ayie yan tedo pogore lakini kanyo to da. Na koro aolo dania. Neno ka rangi orome. Koro waseolo dania. Rangi borome. Neno mamit kabisa. Aya, koro piyo ng'eni tinde wach mar loso chapat ok en moro michak lose sa 8 tichame sa 12 odhiambo. Koro mapiyo wadhi losne chapat. Koro waduogo chame. Waduogo chame. Aya. Gweno sachiek. Chapat bokelnwa ka. Chapat ma look fine, thank you. Itoni ma emi wacho ni en achiel kuomgi. Emana achiel kuomgi. Milonye. Yes. Maber kabisa. Ineno kaka chapat chalo. Mowuok nyaka gi layers. Yes. Kiyuyo kama to. Kiyuyo kodhi mana round. Round. Ayie. Koro nyawasi. Yes. Itokonwa gweno no. Mondo watere ne gi chap wani wawinjane kaka gedhe kanyakla. Koro kitu piny. Mondo nin maber. Aya. Koro wada toko nya gwendwa ni. Aya, koro ineno kaka mesa chal, ineno kaka san chal. Iwacho ni presentation, donge kako wacho ga. Presentation en gima ber kabisa. Kise ng'iyo kaka rangi chalo, donge luongi mondi chiem. Luongi mondo mi bil. Mondo mi bil. Ma koro ok bil. Ise nyisa nang'o? Kiki bil ka woni chiem. Achiem. Bas, ka wona dwani mondo achame. Kati winjo gana okela ang'o e mesa. Chapat. Donge en mor lilo. Koro iwacho ni mendi en chicken breast. Chicken breast. Apenjo wach kado. Tiworana? Kado onge. Onge kuma kado donje chicken breast. Onge kuma kado donje chicken breast. To koro kako dhi gi chapat ni? Ok odhi dewa. Onge kata moro miyudho bathe. Kaundu nang ni chame kama. Kata miyudho bathe. Nyawasi. Nyawasi kundro dei. Aya, sawa. Ayie. Wabo kaka jatedo wacho. Wang'e tim nang'o. Bil mari. Ang'eni ilose to imor kode. Asmail kode sawa. Ismail kode. Chapat yum. Gweno mit. Donjo kaka dware. Kendo winjo taste no kaka na dware. Mungu gimokadho. Okore mi wating. Mungu nade.
Tiek kodgi sama atimo kama. Kimiwa wach ni mogik. An be ka chung ka duko erokamano ahinya kuom Joramogi kuom biro kae. Karawe nyinga iluongo ni Susan Atieno Otieno, an nyaka no Awase. Baba nani dala mar Awase kanyo iluongo ni Dickson Otieno Otuge Odongo. Mama na Grace Anyango Otuge. Amoso na wadwa maduong' Jacob Ochieng. Waroko Joramogi ahinya kuom biro kae. Kendo waroko kendo chieng' machielo. Kudwa yuda kuom namba na en 07 9 6 8 0 8 1 2 2. Kanoyo namba na mar simu 07 9 6 8 1 2 2. Kaminyalo yuda en Koyaro Center Kibira. Karibuni. Erokamano ahinya. Erokamano maduong' kuom rwakowa, kuom tang'onwa tet mamit, kuom miwa sigandi e kinda mamoko modhuro. Wicho kwil ne wantiere gi jalwedo Nyakisumo bigonwa oriti mana mapiyo piyo. Wan bende gi Nyakisumo okonyowa ka kabisa. Inyamuso mana ji ariyo kendo waloro ka wadhiga. An ka chung kae iluonga ni Quinta Akinyi Anyakisumo Kanyawegi. Agwero kamano Joramogi kuom biro kawuono wabedo kanyachiel e chenro machielo ma kawuono ni. Abro hero mar mondo amos owetena mane piny mar Kisumo. Abro moso wadwa Victor Odiwuor Onyango. Kendo abro chaka moso wadwa machielo Wycliffe Otieno. Agodo kamano maduong'. An kiyuda Koyaro Center. Namba na mar simo en 07 11 58 82 45. Kendo ka bununu namba kendo en 07 11 58 82 45. Mane mbro uyuda wa Koyaro Center. Ese mondo gwedhu gima. Erokamano ahinya. Ibende mondo gwedhi kaito ubedo gwedhu uduto. Koro wan gi modong' en mondo koro warwaku mondo wacham chiemo ma waloso e okinyi makawuono. Chenro ni mar tedo gi chiemo nyawazi wacho ni gini watimo nade juu yake. Ero bie marina amba bie marana mondo wachiem. Wanene kendo odiechieng' machielo nyinga Jailieta.